Ramogi Juang dakika ena abiriyo tok saa adek mar okinyi manyiso ni wasedonjo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Kaka pile chenro mar mbaka oromo chakore saa adek mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa abich mar onyango. Kata kamano antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche ma waluonu odiochieng' ma kawuono e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae, weche mibobedo ka ineno e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo nyakwa Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka okinyi ma kawuono nitiere mich mano miluongo kanyo kod dongeri bobed ka imiye mich mano mar the Peace Ambassador of the Year Award mibobed ka imiye mano kar romo mano mar Kalonzo Musyoka Command Center mayudore buore Nairobi kae kar saa abich mano mar okinyi ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono iwacho kae ni Kalonzo Musyoka omi mich makamano mano mar the Peace Ambassador of the Year Award kaluwore kod kaka osebedo ka onyayo wechego mag keto kwe pacho kae. Ka bende e kinde mane imiye ibobed ka imiye mich makamano owach kanyo ni en achiel kuom jogo mawuok e pacho kae makoro imiyo mich makamano e kinda pinje mag Afrika kata piny mangima ka iwacho ni en ka achiel kod jo Kenya mamoko iwacho kanyo ni en gino makare ahinya ka en achiel kuom jo Kenya makoro yudo mich makamano mano mich mar the Peace Ambassador of the Year Award. Ka bende kinde ma Kalonzo Musyoka bro bedo ka kawo mich makamano ibobed ka otene kod jotelo mopogore opogore mano ma oriwo kanyo jatend DPK mano Eugene Wamalwa wantiere kanyo kod mane en governor e county ma Kiambu Ferdinand Waititu ka achiel kod jatenda duond bura mano jagoro mongirore e duond bura jagoro mongirore jagoro e duond bura mano mar Jubilee mano Jeremiah Kioni ka achiel kod mano kil kata advocate Ndegwa Njiru kod jokanyo mamoko mag od bura bro bedo ka ateno Kalonzo Musyoka odiochieng' ma kawuono mibobed ka imiye mich makamano. Bang' kosemiye mich makamano mano jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni to kosemiye mich makamano jotelo go duto bro bedo ka yuoro mano ik kata alama mano mar Joy Adhiambo mibobed ka itimo mana alam ne ringre mar Joy Adhiambo mayando wito ngimane ka alam makamano ibobed ka itimo mane kanisa mar New Life SDA Church mayudore Ngong Avenue bore Nairobi kae kar saa aboro mar odiochieng'. Mago duto nyakwa Ramogi Juang wabobedo ka waluonu odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu otudore kod romo mano mar nyayo weche mag kwe kata launch of the Peace Building and Preventing Violent Extremism in the East Africa program ibobed ka iyango kod jagoro mongirore migao mochung' ne wechego mag arita mano Raymond Omolo bobedo ka ojiwo wechego mag keto kwe ahinya to e pinje mag Afrika. Ka bende awabobedo ka waluonu chenro makamano mabro bedo ka timore kwetu mane boma ma Nairobi kawuono kar saa abich mano mar okinyi kata mar onyango ma kawuono kama jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo bro bedo ka yango mano chenro mano mar keto kwe kata building peace ka achiel kod geng'o timbe mag maundu e pacho kae. Kopogore kod mano nyakwa Ramogi Juang wach machielo mabende waluonu e chal mar fwambo kaka pilange koni mana matin moko kuom gigo ma waluonu odiochieng' ma kawuono. Mineno kae ma en jatend migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Dr. Debra Mulongo Barasa. Odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar 26 mar clinical officers mabende chakore odiochieng' ma kawuono tarik 13 dwe mar 11 higani kendo bro bedo ka dhi nyime nyaka tarik 15 dwe mar 11 higani mane magawa moro e county ma Mombasa. Emomiyo odiochieng' ma kawuono jatend migao mochung' ne wechego mag thieth Dr. Baraza mano Debora Mulongo bro bedo ka yawa yanga romo makamano mano mar clinical officers romo mar 26 magi bro bedo ka gichako ayanga odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa. Wach machielo mabende waluonu e county mano ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mano city manager ma county ma Kisumu mano Abalawanga obro bedo ka otwaka mano kotudore kod mano kaka gichope winjruok mano mar kotudore kod kar yiengo nyamburko mano mar Molem Bus Park mayudore Nyamasaria mano e county ma Kisumu. Odiochieng' manyoro ne nitiere twaka mano mar poro wacha mar mondo mi gichopane winjruok makare
kod jokanyo mabende ochung'ne kar yiengo nyamburko mano mar Molem Bus Park e kaunti ma Kisumu. Twak makamano mano mediation talk norumo midhiambo manyoro. Odiochieng' makawuono Abala Wanga biro bedo kaleronwa moko kuom winjruok magichope mano motelo ne chako tiyo kod kar yiengo nyamburko ma Molem Bus Park. Kinde mokalo chien nosechako tiyo matin kata kamano nodogo lore kaluore kod ywaruok makoni kod kocha. Wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinjani matut kotudore kod ler ewi kar yiengo nyamburko ma Molem mayudore e kaunti ma Kisumu. Wach maluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono en kotudore kod chenro mano mar keto pi ma ichano keti mano e kar chung' od bura ma Rachuonyo mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mane momiyo bad migawo mochung'ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay mano kata Lake Victoria Waterworks Development Agency odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichako chenro mar pi e gwengego mag Rakewa mano mayudore Rachuonyo e Rachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Ka bende chenro makamano mar pi muonyo omenda maderom milion 9 monego bed ni keto godo pi maler ne jodak mano mag Rakewa community mayudore e kar chung' od bura mar Rachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luono wach makamano achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu e kaunti mano ma Migori en wito taka mag plastik e yo makare. Kinde mathoth wang'eyo ni taka mag plastik gin achiel kuom taka makinde mang'eny rocho alwora kendo ketho alwora ahinya. Mane momiyo kaunti ma Migori odiochieng' makawuono ten kaunti ma Migori biro bedo ka yango yore mopogore opogore ma inyalo wit godo taka mano mar plastik e yo makare mar mondo mi kik chid alwora kata kinde ma iwitogi to maybe ginyalo bedo recycle kata inyalo ti kodgi kendo mar mondo mi alwora kik kethre. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma luonwa odiochieng' makawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche mathoth bende pod waluonu odiochieng' makawuono matimore kor gwenge mopogore opogore. Ka bende nyaka sani nitiere achich machielo mano maki kitudo kod nek mano mar Willis Ayeko. Willis Ayeko wang'eyo ni nen HR manager mano mar kambi mar Wells Fargo. Mano yudo ringre mare kowiti mano e thidhna mano mayudore Nyamninia e kaunti ma Siaya. Nokwany ringre ne tarik 23 dwe mar 10 mano mahiga ni to nyaka sani obila ka achiel kod DCI osebedo ka timo nonro matut mar neno ni achije duto ma itudo kod nek mare omaki. Odiochieng' manyoro no mak achich machielo moyang nyinge kaka Samuel Onyango ma jahigni 52 mano make gwengego mag Doho mayudore Kisa West location. Ka bende kanose make iwacho ni en achiel kuom achije ma itudo kod nek mano mar Willis Ayeko. Mano yudo ringre mare ka weta mano e gwengego mag mane thidhna moro mayudore kaunti ma Siaya. Mano Samuel Onyango ma jahigni 52 nyaka sani koro pod odinne e tesendo bila e kinde ma podi medo tim nonro matut. Mano kotudore kod tho mano mar Willis Ayeko. Nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto waluono odiochieng' makawuono kendo inyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibiro bedo ka iwinjo kata ineno weche manyien duto mago odiochieng' makawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mar ariyo e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount.
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Beikori marchako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nano manyalo biro sani e room wakai. Initema dhi kanyo. Ramogi nyaminwa. Adwa dhi ng'iyo wang' dede mondo eka ng'e gima notimre gotieno. Bende ining'eyo ni an ng'a? An Neru Martin. Neru Marajvir. Anadwari mondo inibi mapiyo piyo. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nyakwana mugejwanga nyisi na kaoma na yueyo madundo to bange abrobedo kaduogo kod twaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kamodwa twako tudore koda poka madhine counties mano poko menda monego bedni chwalo ne counties mopogore opogore kata counties 47 mayudore e pacho kae kod chieng manyoro romo mane nitiere mano mara chopo e winjruok e wi omenda mano nego bedni ichwalo ne counties nogore Luanda toka senators kaachiel kod jod bura no rem chopo e winjruok e wi kwan omenda monego bedni counties. Senators dwaro mar mondo miyo mi counties omenda maderom bilion 400 kata kamano jod bura to ramo ni oyo counties onego bedni miyo bilion 380 gino mosebedo ka kelo yuarruok makoni kod kocha kendo kideka nguko chenro mag counties kata chenro mag tich e counties mopogore opogore mayudore e pacho kae mane momiyo kinyi makawuono antiere kai kod welo e studio mar mondo mi wagone mbaka mar mondo mi wapenjre na ang'o momiyo waneno ka yuarruok makamae nitiere to bende gibro
koro chope winjruok mar mondo mi ochwal omenda ne counties mondo jotije mag counties kik yud ng'ikruok moro amora, to bende seche moko jogo madloko hala kod counties bende kik bed kod midhiero kaluwore ni pok ochulgi nikech counties pok omiyo omenda kowuok e sirikal mamalo. Mano emomiyo Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi, antiere kod welo ariyo, antiere kod jaod bura ma Kibra mano Mwalimu Peter Orero kaachiel kod jalony e weche mag telo mano Kevin Osido. Yaore mheshimiwa, ichiew nade Okinyi ma kawuono? Aneno kwaru maber. Wan Kibra waneno ka odido maber, adukero kamano kuom gwela kendo mondo wabi wawuo gi jopiny. To bende arwako jogo ma neno kawuono mondo wawuoye weche mag pogo pesa mag county to gi sirkal maduong' mar government. Machiegni ahinya twak Okinyi ma kawuono. Kevin Osido, yaore ichiew nade? Yaore jo isa chiew maber. Kenda doko ne Nyasaye erokamano kuom miya ngima ma kawuono. Kamano. Machiegni twak. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, magi welo mantiere godo e studio Okinyi ma kawuono. Ka in bende inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango Okinyi ma kawuono, dagom mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro ko jafombo marwa mano Chris Owino, mano odiochieng' manyoro ne luwo achiel kachiel kaka twak no bedo e kind jod bura kod senators mano kotudore kod pok mar omenda monego bed ni dhi ne counties. Wawinjane report makamano mondi. Osiep ma wache kind jo od bura kod governors odhi nyime kod rocho twak mar yudo thek e chenro mar miyo sirkal mag counties pok margi mar omenda. Our legal team please answer all the questions that e odiochieng' mar ariyo mar bura makamano makelo kanyakla komiti mar od bura mochung'ne loso budget kaachiel kod senators, jo od bura oumo gi piny ni counties ok nyalo yudo bilion 400 magidwaro nikech omenda makamano ne odwok piny e budget bang' sirkal wito oko chik mar omenda mar 2025. The national government has already taken 325 billion of that shortfall. And the counties have been asked, since this is a unique year, can you allow we take only 20 billion out of that shortfall? And come next financial year, we'll go back to our normal life. Jo od bura ibuo telo ma jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro okawo chung' ni miyo counties bilion 400 ataro kod bilion 380 manie paro mar chik mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo keto sirikal e bugo mar chik. Supposing we actually amend or conform with the Senate's request and we pass an amended version from what we passed in the National Assembly, and therefore a figure other than 380, which is in the appropriations bill. I hope you are understanding. What would happen if the National Assembly, in the entire of this financial year, does not consider any appropriation, any supplementary budget? Chair, when you have an appropriation bill that already gave 380, then you come assuming we agree 395 or even 400, then I'll be guided to guide my chair that in the end you would be in violation of Article 219. You must, the money that goes to the county must be without deductions. So you cannot, as a committee, make an informed decision to give 395 when from flowing from the appropriation, you already gave 380. Ler makamago olwar e it modinore mag senators, mapod oramo ni counties nyaka yud bilion 400, kagiwacho ni sirikal mamalo ema onego kaw ting' kaluwore kod rem mar choko osuru ma okel kod okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2025, paro ma ok kwed kod jo od bura. With all these many stories and the cul-de-sacs and it's going to be Karandora, forget about that. The money we are talking about is 15% of shareable revenue out of 100%, where the national government has kept 85%. Nothing more, nothing less. Magi timore e kinde ma seneta seyo jo od bura kuom tamore medo counties omenda kaluwore kod ywaro e kindgi kod governors ewi omenda mar kongo apeni e kuonde chung' od bura margi mong'ere kaka road maintenance and fuel levy. we agree these are politics. Politicians with political issues. The issue at hand is never now about the numbers, it's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF. Kweth okinde mag senate kata kamano onyiso komitino ni po ni jo od bura kod senata sokochopo e winjruok jaga budget maduong' mar sirikal
onego mi counties atamalo 50 mar pok margi mar omenda mar higa mokalo mar chwalo chenro mag dongruok. Ponono ni komitino okochopo e winjruok e bwo jumbe 3 mabiro, paro makamano idhi wito oko kendo chuno counties mondo oyie kawo bilion 380. Piny owacho mag counties pod biro dhi nyime kuom rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yudo pok margi mar omenda kaluwore kod ywarruok e kind governors kod jood bura e wi omenda mar kongo apeyni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mheshimiwa Peter Rero, ine madwana chak kodi. Ywarruok makamana ng'umi pod waneno counties podi onge pesa. Jood bura dwaro no mi counties bilion 380 to governors kaachiel kod senators to dwaro bilion 400. Ang'o makelo ywarruok makamano hihi? Mokwongo nyaka wadhi kaka gini nochakore to kaka governance betimore e Kenya ka. Kapok jogi okwayo bilion 400 to mowinjo bende ni miyo gi kae sirkal cha to bende giseyude nikech revenue kipogo revenue mochoki. Last year government nochoko apan 2.9 trillion total sum of money. The budget was almost 4 trillion. Koro yudo ni jo Kenya ne okochoko pesa moromo minyalo pogne ministries kakidwaro. Yamuno chuno jo Kenya samoro ni nyaka gidhi wakwa kony koa oko. Koro king'iyo constitution marwa article 202 kaka division of revenue to gi 203 kaka winjo bende ni pogo pesa ni. Iyudo ni total collection mar government owinjo mi county government 15% of total collection. Kendo ma winjo migi maonge any deduction seamlessly. To kendo idhi mbele article 203 wacho ni samoro the national government be nyalo medo the county government conditionally or unconditionally kaponi gin gidwaro moro. To koro sani jo Senate no kelo bill moro ma giwacho ni mondo kwayo mondo med jo county government pesa. Ywarruok maduong' aneno ka wuoyi mane report nu wacho ni levy mar Meche maga piny ema kelo ywarruok e kind jood bura gi governors nikech governors akeni jood bura ema dwaro ni obed kod pesa no, governors bende dware kose. Ingi gima timore ni levy no nitie dhi ka Kera, Kura, Kenha. To jood bura ikonyo gi jo Kera. Koro pesa modhi ka Kera ka nitie 22% moro ma 22 million moro ma jood bura loso go yore makargi. Iluongo ni feeder roads. Koro kaka ne Kibra nyaka nadhi higni 2 mosekalo aseloso yore 17 mago feeder roads me Kibra. Koro pesa ni wawuoyo gi jo Kera to bedo allocated ne MPs to kaito jo Kera timo feasibility study kise wuoyo gi jo piny to yo mane mowinja loska tiloso. Jood bura neno ni pesa ni kokaw omi jo county gin ok gibedo gi pesa mora mora minyalo losne gi goyo e constituency. To kwang'iyo kaka governors gitiyo kata in kumi ya yani samoro ibira kata okia Nairobi ni biro gireli jogo la okweka e town ka. Koro yudo ni king'iyo kaka governors gitiyo okte to most more than half iyudo ni onge yore magiloso ne jo piny. Yore richo to ok nitie gin ga location matin bende mag yore to ok gitigo maber. To wabunge pesa modhi negi ibro yore ni constituency ka constituency kata otimre mana ng'ade to nyaka ng'ato lose ndara. Omiyo wan kaka wabunge waneno ni ma bende e gima wanyalo konyo go jo piny makidhi to jo piny neno ni ng'ani kane tiyo oloso yore di
kaka za nigni ariyo kase losa paga biro tine nigni ariyo mabiro adhi losa paga biro koro mane manyalo miyo sigu nitiere kindu kod governors ewi ng'ama onego bed ni ng'at monego bed ni telo ne omenda mar kongo payni e kuonde mag od bura mane mokelo sigu emomiyo ramo ni counties nyaka mi mana 380 billion kende okwedo wuoyo mago ni en sigu lakini ing'eni ka ng'ato dwa nyori ahinya e odi tin bende koro ineno kaka igeng'o oinga koro jood bura be apani neno ni giketo oinga moro nikech jogi neno ni dwa donjo i agola mar jo od bura to mano mana achiel kuom gik matimore bil mano biro no nigi gik mang'eny nitie kuon ma bende nitie kuma senator dware oversight wamegi gimoro matin kaka jood bura bende nie bil kanyo koro lakini achiel ni yaming'i ahinya 380 ni ma jiongore wangi to nitie moko mopande iye kacha mopande iye go bibo bedo ka inyiso wa kinde mwadhi mbele kod twak kata kamano werwa kane Kevin Osido e twak okinyi makawuono Osido kaka jalonye weche mag telo weche gi mag revenue allocation monego bedne itimo ne counties mopogore opogore ere kaka onego bedne time weche mag county revenue allocation nikech ma en yuarruok mosebedo senators kaachiel kod governors ne gidagi chope winjruok mano momiyo nolos komiti machielo mar mondo mikoro gibedi gitema ne goyo mbaka odiochieng' manyoro juma mokalo ne giromo nyoro kendo ne giromo winjruok odagi. Erokamano Joyce. Gima timore en ni gimomiyo winjruok ni onge en nikech ka wanono kaka watimo budgeting, planning and decision making manyiso ni kaka waloso budget marwa chenro mar tiyo kod pesa kaka chenro go bende luwogi manyiso ni monitoring frameworks nyaka gi jogo mabet e mesni kata mese maloso chikegi kata maketo winjruok gi okwasebedo gi follow-ups malong'o. To follow-ups gi en for example gima timore between gima mheshimiwa luongo ni pesa mag loso ndara ma en roads maintenance levy fund ae wantiere kacha bende gi pesa moro ma bende noripo bed ni miyo counties mar national libraries tero wae gimiluongo ni schedule 4 ma en allocation to county and national government functions manyiso ni tije ma sirikal mamalo ripo bed ni tiyo gi sirikal mapiny mag counties. To kata ka wang'iyo tijego gi sirikache mopogore opogore go wang'e ni nitiere gik ma waluongo ni coordinating mechanisms. For example, yuarruok mantiere between jo Senate kod jo National Assembly jo bunge wa emanate e winjruok manobetie e gimiluongo ni National Coordinating Summit ma chairman mar kata jakom mar bet kata telono en rais marwa William Ruto. To kane gibet kacha gima ne governors okwayo ahinya ka summit ne bet en ni sirikal mamalo pod un gi pesa mang'eny kaluwore gi tije moripo bed ni imiyo sirikache mag kor gwenge ma pok devolve ilongo ni fully devolving counties of functions of county governments. To functions machalo kamao e gima iluongo ni roads maintenance levy nikech wantiere gi king'iyo schedule 4 kanyo to wan gi miluongo ni classes of roads from class ma en A nyaka class ma apani gi GKE. Koro nitiere roads kata ndache apaya ma sirikal mamalo ripo bed ni timo gi sirikal mapiny. To institutions kaka makera gi kura ma mheshimiwa luongo go gin institutions mag national government but tich magitiyo to gin tije mag sirikache mag kor gwenge magin county governments. For example, Kenya Urban Roads Agency mano koro bro timo gik urban roads kaka highways and others. To kwadhi mag rural roads to ripo bed ni itimo gigi sirikache mag kor gwenge. Koro yuarruok mantiere kae en ni summit no winjre ni budget mar 2023-2024 to wadhi yie mondo wamiu functions moko. Among them ne entiere functions mag libraries kuonde ma ji some kata kuonde ma ng'ato nyalo donje to timo godo research mopogre ma wan gi million madhi 425 mane national government osecede to counties momigi. To ne giwinjre nikech Kenya sirikal marwa mar Kenya poko achieve the national target mar revenue allocation ma mheshimiwa luongo ni 2.9 trillion no. Winjruok no bet ni pesa moripo bed ni wamiyou ma en I think it was 10.9 billion
mar roads maintenance levy to pod wadhi dong godo. But ka wadhi e budget mar 2024-2025 to wabro miyo sirikachwa mag kor gwenge pesago. Mano e ywaruok ma waneno ka dhi mbele kacha. Ta yie gi mheshimiwa ni mano to dhi mbele, but nitiere moko ma bende details gi. To details gi go nitie nikech mago ok mak jod bura ahinya. Gimomiyo mai mako gi en nikech gibe gimanyo ni to ere kaka ngadog ne gita nyis gi ni na nyiso uni ka uyiera tadhi gero nundarani. Koro kachaka dok kendo 2027 tam no bed nadi ka gavana ema bro dok to wacho ni ndarano ane mana loso to jaod bura ma en bunge to onge gi gima odhi wacho ni. Mano e ywaruok mang'eny ne waneno ka. Kamano. Makoro jod bura bende dwaro kaka gin bende ginyalo bedo kod duole. Ahinya to ka ging'iyo 2027 gi gavana kende mabiro tacho ni yawa. Mheshimiwa okindego ng'eni oseloso ndache 17. Obodok ir jo-Kibra to wacho ne gidonge na wachunu. But in real sense okoripo bedni o engage nikech en gi CDF mabende oripo bedni timo weche mag arita, weche mag education, bursaries and infrastructural development. To king'iyo chik mar CDF to gik ma waneno kelo ywaruok e pesa mag counties gi to onge chik mar CDF kacha. Kamano. Mheshimiwa Peter Reri wacho ni nitiere maleng' moko ma bende nyalo bedo ni jopiny kia to kata kamano nego bedni pok madhi ne counties itime yo machalo nade. Kata bedo ni sani to wanyalo wacho ni yes ywaruok nitiere nikech wang'eyo ni kila ng'ato nitiere kod interest. Governors nitiere kod interest koni, jod bura bende nitiere kod interest kaluwore kod gedo mag apiny. Nikech ang'eyo ni kuonde mopogore opogore jopiny ywago ga mana apaya gino mokwongo ma japiny ywago ga ma koko timnegi yo makare to ibo wacho ni dong ni singo ni bogero nwa apaya ni to pok ugero. To ng'ama chielo kotimo to bobedo ka otime yo makare. Kata kamano omenda ma idhi ne counties onego bed ni ipoge yo machalo nade mar mondo mi wane ane ka gini nyalo tiek mapiyo piyo counties odhi mbele nikech sani koko mi counties omenda kiny ka obowinjo ka chenro mag counties ochung' kar tiendgi. Mokwongo ing'eni Kenya nong'iyo gi MPs ema ne konyo jopiny. To 2010 constitution kanobiro nwadhi e devolution. Devolution ni nokele nikech igni mokalogo nitie oganda moko mane yudo konyruok molo oganda moko kaka jo western ne yudo ni national resources ne ok giknegi. Kidhi Mombasa, Tana River, Lamu, Malindi ne gionge gi konyruok. Emomiyo nokel devolution mondo koro koyud revenue collection a constitution kacho ndik maler ni out of 100% collection, kendo collection ing'iyo gi the current audited accounts gi auditor general ni the current audited account en pesa di ma government to collect revenue. To from there ing'iyo ni wakaw 15% mondo wami devolve government, that is the county. To gimosebedo katimore marach ni the national government okosebedo ka remit pesa ni kake dware nikech owinjo bede no bedo remitted directly ma ok ng'ade kata nduru. Tiyudo ni koro national government rito kata dweche adek kapok disburse pesa ni county government. Ma chuno ni county government samoro kata joma tiyo kanyo ok nyal yudo salaries. To joma osetiyo negi bende emomiyo gin gi pending bills. Jomoko osetimo negi tich to pok gichulo. Ma biro nikech the national government pok oketo mkakati manyalo konyo the county government kaka chik dware constitution. Iwacho ni resources obedo distributed equitably. Equitably means ni kaka okete constitution cha imiyo gi demands margi kaka dwarore. To koro ma ok timre. Tiende ni kaka wan jo Kenya pok wayie ni sirkal mar devolution ni owinjo ti kaka ne ondike e 2010. De ni matimore de onge kata ywaruok makori neno ni nikech county government sani di koro negi pesa ma giluokore ga luoka. To tamore nikech pesa no tonore mana ka ndongore mani tup. Ang'o momiyo pesa ni tonore kata ndongore mana kaka iwacho no? Ochalo mana yath ma Ang'o momiyo pesa ni dek? Ang'o momiyo pesa ni okuoge sirikal mamalo ka dhi e county nikech ma en ywak ma kinde ka kinde governors bende ywak. Gimomiyo pesa ni dek. One, national government pod keto kokgi e county government. Pok gimiyo gi gibedo autonomous.
pod gineno ni county government gi nyaka gin be gikony giran. Koro samoro kaka health sector iyudo ni it is an devolved function to sirkal pod ni nigi interest. Matinde ni sirkal onge geno ni county governments nyalo run maber komigi pesa kusango matimore. Apano ni awacho collectively ni pokwa embrace devolution. Pokwa embrace devolution sani koro en higni madhi apar gade nyaka ne wachak bedo kod sirkal mar loch the successive governments mosebiro pok o embrace devolution fully. Atiyo gi term mar embracing no monda akaw gik mang'eny midwa penjogo nikech ka gi embrace to dikoro gisetero pesa ka kendo dikoro okotony ka yath dikoro mburore to en yath ka koro machalo mar Bagadi Hospital. Koro sirkandi ni e pach gi wach ni devolution ni nikech ka gioro pesa no to jo-Turkana dhi yudo konyruok, to jo-Kwale be dhi yudo konyruok, to kamoro nitie ni Busia be dhi yudo konyruok, to nyaka Nyatike. To gineno ni ing'enye leadership nigi behaviors mopogore. Jomoko neno ni kimiyo jomoko pesa to gibiro pingi. Tiene ni koro growth mag kuonde moko nyaka didog piny kako osedi oganda u kocha. Omiyo mae momiyo samoro sirkal ok ter pesa ni kaka dwarore. Lakini mano mokwongo. Mar ariyo, sirkal pok ochoko pesa. Projection margi gi revenue magi dhi choko every year 2023-2024 gi miss the target. 2024-2025 be pok gike target. Omiyo ka ok gike target koro nyaka ging'eni to ang'o ma wadhi kawo wadhi golo. Gisiko gigolo mana pesa mowinjo bed ni oro ne governors, county government. To winjo bed ni national government ema bear responsibility kopo ni ok gichoko pesa nikech gine mowinjo bed ni gichoko pesa ma imiyo county government. To ka koro gifele duty margi mar collect pesa to gi pass back ne jo county government ema koro ji suffer kocha. Ok ginyal chulo jotich, ok ginyal chulo jo contractors, ma kelo tulo ahinya e county governments. Omiyo jogo ywak, lakini jo assembly to bende neno ni ambulumbulu marwa matini ni apoyo marwa matini ni mawan bende gima otiyo go malogo onge. Gineno ni county government imiyo billions. To koro wan mara 22% moro miloso go mana roads matin ma bende konyo jopiny ma nikech wane ma jopiny siko nenowa governor ni dhi nene kanyo. Nyalo bedo ni kalure ni finance bill mar higa mar 2024 nogore piny emomiyo bende koro medo mar mondo mi udi counties omigi mana 380 billion kende. Mokwongo genyi ka finance bill no kethore koro sirkal be neno ni nyaka gi survive. Nikech nono to sirkal nyalo chung, gik moko nyalo chung. Koro na neno ka Didi Nyoro, chairman mar budget, koni en mana higa ni. To ka koro omuomo biro losore maber mbele kanyo. To koro wabro ibi mana mi jogo 400 billion magidwaro no. Awinjo ko wacho gima chalo kamano. To bende as a country kopo ni nitie shida mar choko revenue, to mano iluongo ni koro giketo short term measure. Makoro kogik next year kagi kelo finance bill ma jo piny ohero. Taneno ka Didi Nyoro chairman mar budget wacho ni biro mana megi 400 billion. To sani taneno wacho ni ging'won ne jo piny matin to 400 billion gima thago pacha ni kata 380 billion cha poko migi te. Anagobo ni sirkal okwongo migi mowinjo obed ni miyogi magitiek tiyo go maber kato mimedogi ni koro waneni to imedogi nang'o. To kapok ogol kata moro mowinjo bed ni miyogi ka sani gichandore apani dweche adek pok pesa odhi e counties gidhi dwe mar 4 ma jotich moko gwonyore mana gi pado.
omiyo nyaka wang'i kaka wanyalo konyo county government. The national government nyaka release funds ne county government. Koka ywaruok ni biro dok piny. Kevin Osido, to nyaka sani kwang'iyo higni mosebedo kod counties e pacho kae nyaka ne yang katiba mano mar higa mar 2010 mosebedo kwatiyo godo mano kelo sirikal mar loch wenge pacho kae. Bende counties osebedo ka yudo pesa moromo mar mondo mi gita tijegi e counties e yo makare. Kwang'iyo kit kaka en atamalo 15 monego bed ni miyo counties mano kowuok e sirikal mamalo. Joyce, pod counties nigi shida mang'eny kendo kaluwore gi kaka chik dwaro, counties pok oyudo pesa chakre waketa yanga weche mag devolution kata mag sirikachewa mag kor gwenge, to en nikech wasebedo gi teething problems. To wang'e ni kata mana higni moko mokalo ne waneno ka governors tero sirikal e court mar mondo weche machando gima waluongo ni division of revenue allocation mondo yal e Supreme Court. To ne waneno ka court ne oketo certain parameters moripo bed ni itimo. To gima chando wa en ni wabedo mana gi conversation mar division of revenue kata mana mbaka maromo e weche mag revenue allocation ni e seche mitime financial years. To king'iyo nitiere institutions moripo bed ni luwo wechegi towards positive progressive implementation. Institutions kaka mage? Kaka mar Council of Governors. Wantiere gi National Treasury. Wantiere gi Senate Committee on Finance. Wantiere gi National Assembly Committee on Budget and Finance Committee. Magi gin institutions moripo bed ni tiyo kanyakla. Maka court oseketo recommendation kata judgment margi dware ni giluwo gi penjere ni to kowach ni oripo bed ni wamiyo 15%, to samoro wawinjo kata ka jatelo mar piny wacho ni bende wasemiyo counties pesa mang'eny. Ka wang'iyo analysis, kech as County Governance Watch migawo matiyo godo wasebedo kwa timo analysis mar penjo mipenjo no, to sama walose sani percentage mar equitable share ma ae sirikal mamalo kadhi e sirikacho mag kor gwenge en 24.9%. Manyiso ni osekalo kata mana 15% cha. To osekale but impact across the years okwane kanitieri. To impact ni onge nikech pesa mioro ne counties en pesa ma okrom. Mana kaka sani owach ni mondo kata kimiyo gi 380 billion. Tangono momiyo ok migi 380 billion. To ng'eni kaka ne wawacho e seche mokwongo bende nitiere tije moripo bed ni sirikache mag kor gwenge ema tiyo weche mag afya kata mag health. E katiba marwa, health is fully devolved. Manyiso ni en tich moripo bed ni tiyo gi sirikache mag kor gwenge ma sirikal mamalo iwene mana functionality milongo ni policy development. Maka gisechiwo policy margi ratiro maka koripo bed ni tijego itiyo aeto counties wa bro adopt. But pod waneno ka through the National Treasury, budget marwa mimiyo Ministry of Health oingo totality mar kata mana pesni te masirikache mag kor gwenge 47 yudo as far as health department or health sector is concerned. Joyce, kidhie weche mag kilimo kata mag pur, weche mag agriculture bende is fully devolved, but wantiere gi institutions moko bende malo kacha mapod iyudo pesa from national government moripo bed ni dhi ne sirikache ma kor gwenge. To king'iyo pesa mimiyo gi e budget kanyo, to gin pesa ma bende ohingo totality kata jumla mar pesa ma sirikache mag kor gwenge keto e weche mag pur kata mag agriculture. Tanyalo dhi mbele kata mna e weche mag water bay is fully devolved. Gima kata weche ma Ministry of Water timo gi issues of weche mag pi bende wapenjre ni to ang'ono omiyo timre kamae. Omiyo koro engagements ma oripo bed ni timore across the years pok waneno ka osetimre maber, to nikech part of it could be failure of institutions, nikech kata nyocha bende waneno ka wan gi impeachment mar jalup jatelo mar Kenya. To ing'e ni jalup jatelo mar Kenya en chairman kata jakanyo mar gimiluongo ni IBEC, Intergovernmental Budget and Economic Committee. To intergovernmental ni en manyiso matine ni okelo national government and county governments to gibet piny to gi lalre e weche mag omenda, weche makaka budget oripo bed ni timo. To kwaseneno kaka tamana recommendations matimore
institutions ma kata buche ma igoyo mopogore opogore gi iluwogi e yo moripo bed ni timore. To katieko en nikech bende wantiere gi concerns kaka mar gima oluongo ni on source revenue. Pesa moripo bed ni sirikache mag kor gwenge yango kata golo kata yudo kigen ma en pesa ma ok a e sirikal mamalo. Wantiere gi gima iluongo ni targeting mar on source revenue. Kwang'iyo pesa ma 47 counties yoripo bed ni yudo, apart from mimiyo gi the 15% equitable share, en pesa ma dhi almost 320 billion, Joyce. To mano donge ero chal machiegni ahinya gi pesa mar 380 billion ma waloseni. Manyiso ni ka counties inyalo mi 380 billion or 400 billion, ma kendo gini giwegi gichak gi yud 320 billion, manyiso ni counties will have almost 700 billion shillings for devolution. To pok waneno ka capacity building, ratiro malong'o mar mondo counties okony, oketnegi mechanisms kata yore manyalo konyo gi mondo pesa moripo bed ni giyudo kigin ni oyudre. To ma en bende gima counties ok nyal timo kendgi. Wantiere gi State Department of Devolution, wantiere gi Commission on Revenue Allocation, ma gine ma giloso formula ma kaka koro bunge tiyo godo mar mondo gilos chik miluongo ni Division of Revenue Allocation. To ok wane ka some of the recommendations ma a institutions gi mechanisms kata yo ma ginyalo bet godo kigin mondo gi build capacity mar counties mondo counties obed gi yore mopogore opogore ma ginyalo yudo godo pesa giwegi. County assemblies wa bende pok gitimo maber mar mondo gikony counties kalo chike manyalo konyo gi mondo gibed gi ratiro malong'o mar mondo gitim godo on source revenue enhancement. To for example kaka gimiluongo ni valuation roll, pile pile jo piny neno ga ka governors wacho ni wamiyo u gimiluongo ni grace period, we will gi kaka iluonge, but en grace period mar land rates. Waiver, exactly. Thank you. Waiver mar jogo manigi buildings kata ute machoko rent and all those things. Kori miyo gi waiver manyiso ni imi thuolo mar ni kichulo pesa gope ma en godo for maybe 100 days or 90 days or whatever days ma governors oyie gi sirikal mare, to nitiere waiver mimi ma koro pesa no kaji nyalo choke ji mang'eny, manyiso ni county nigi thuolo mar mondo giyud pesa mang'eny. To king'iyo chik masiro weche mag waiver, gimiluongo ni valuation roll, most counties sani Joyce tiyo gi valuation roll mar 2016, manyiso ni wan chien higni mana madhi ochiko, higni mana madhi aboro. Koro ka county assemblies bende nyalo konyre gi sirikachewa mar mondo wane kaka ginyalo bet piny mondo gitim ratiro mar kalo chike machalo kamagi. Mano nyalo konyo counties mondo sama gitimo valuation rolls changes mantiere go to sama ji chulo pesa to nyalo konyo counties mondo on source revenue mar gichande mondo odhi malo. To mano nikech counties nigi more than streams, yore mopogore opogore ma counties nyalo choko godo pesa giwegi, more than 110 streams, from liquor licensing to cess mikalo godo ndarani to tax to land rates to entertainment, gin mang'eny kabisa. To rachne en ni pok wabedo gi ratiro ma wanyalo konyo, ma counties nyalo kony godo. To emomiyo ng'enyne wajaneno ga gimiluongo ni Ministry of Devolution. Sirikal mar Mheshimiwa William Ruto to waonge gi Ministry of Devolution, mak mana ni tije mag devolution te nomi jalup jatelo mar Kenya. Koro wa hope ni Mheshimiwa Kithure Kindiki nyalo konyre gi Council of Governors and agencies kaka magwa mar mondo wane kaka wanyalo build capacity mar counties mondo on source revenue cha mondo dhi malo. To on source revenue kanyo kinde mathoth wancho winjo ka report moro no goli ni governors bende gi riambo kotudore kod omenda ma giyudo kigin kata magi choko kigine counties. Ang'o momiyo magi biro? Kose en yo moro mar uledhi ma governors obiro godo kata county governments obiro godo mar mondo mi oneni koro ni gichoko pesa matin mondo sirikal omed gi pesa mathoth. Kose rango aparo ni gimi wacho no en gima kano chak devolution governors manokwongo donjo ka ne ok ong'e tijegi maber, to kendo ne gi play to the gallery, ne on source revenue ne ok gichok malong'o. Ang'e county moro mane choko 200,000, to ka governor monyien odonjo sani gichoko $1,700,000 sani. $1,700,000. Koro tiene ni jogi counties gi nyalo collect revenue ma iwinjo nigi
koriu counties 47 nyalo bedo 320 billion. Pare ni 320 billion mo mede 400 billion magidwaro cha is over 700 billion. Prudent utilization kane wanyalo tiyo gi pesa ni maber to kendo gi kolore gi chike maber. Pesa ni oromo loko ngima jo Kenya me kor gweng. Pesa ni oromo chulo jotich kendo oromo run affairs mag county. To wach mar ni jo governors go nigu ledhi matin mano to anana National Assembly okanyal wacha ene lakini gima nyalo konyo governors unjo gi ket system machalo e-citizen kama collection onge cash digitization digitalize collection of revenue. All county governments owinjo gibed forced owinjo chungi ni onge ngat mowinjo bed ni collect cash ichoko to the direct, and it should be integrated the government systems ma collection mar governors reflect at the national treasury. Makoro ngato ok dhi bedo go ledhi ni an achoko million 200 to karo choko million 800 ma dhi close gaps mawuok kuom accounts mabe koro sirkal neno na dieri jogi be konyo wa choko revenue makada ka koro gidwaro nwa migi billion 400 ni ang'uma mono wa miyogi koro nyaka bende wabed IBEC ma osipno wacho ni nyaka ne jogi donje telo pok aneno meeting mar the intergovernmental budgetary economic committees nikech jogi ma shape thinking and economic policies madhi konyo sirkal manyeno ni to kanye mowinjo wakimede pesa to kanye madhi monge pesa to ka koro wuoyi mane chairman ni to noringo dhi chon okadwa wacho nikech okadwa open wounds en koro odu to bani kikwagusa gimoro kocha to piny to kethre ka usiko mani kikugusa ka gino kadwa wacho nikech kiwache to gini wacho inyalo chiero osechango wadhi mbele omiyo mae makoro kwane revenue collection ni katimore maber tene ni ka in deputy president owinji ka utigi gi sinyoro ma kokoni ni chair meeting mag ministries to chair kote economic budgetary committee chair to ka koro in okinyi godhiambo to in mane ndara okinyi ere kaka wadhi collect pesa gi magi be makelo gik moko mamiyo samoro the county governments ok yud pesa midwaro wa miss target mar revenue collection to koro winjo wa tighten loopholes the KRA winjo wa tighten loopholes to counties moko ing'enyi wan chon kanwe dhi chiro nwaneno ga kiriwon wa tol moro kidhi chiro yo omakni tol kama manyaki chul siling 20 kokidonje chiro no koro magi are methods of revenue collection. Land rates kata nyoro last week naneno kore na message ni poka chulo land rates nono tibi ni monda chul nono to gidiri reprocess donge no chuna ma chulo tiene ni jogi nigi ways magi nyalo konyo go collection mag revenues kagi implement gi maber magi bedo piny magi keto legal provisions especially county government the MCAs nyaka bioko magi ket legal provisions gik makonyo gi choko revenue counties hapa ni nikech pokwa ng'iyo policies gi legal framework magovern MCAs kuma gitiecha magi momiyo samoro podwa miss targets wa mag revenue collection. Kevin ageni nitiere wach midwa medo kanyo kata kamano yena mar mondo mi wakao yueyo madundo gi sani ngisani wakao mana yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kotwak marwa kikidhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo,
nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Kwa Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guo kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial *860 *418#. Par ni Citizen e od jower duto. Negin sigendni lakini yani ngine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyomiyargi koro nobimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, Sari Okinyi, kik bai. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa chenro mar mbako romo kama twak otudore kod poka madhi ne counties. Kaponi kitudre kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, Kevin Osido jalonyeche mag telo kachiel kod Peter Orero jaod bura ma Kibra. Ote magi bende mwalimu. Aya wacho na med kanyo mwalimu Peter Orero. Mano jaod bura ma Kibra. Wacho ni once a teacher always a teacher. Aya. Yeno winyo maber nikech kata ka jo Kibra ok oduoke. To nyalo doke puonj. Mano post 2027 to nyalo doke puonj. Doke pok retire. Abodi. I'm just 16. Kadhi mbele gi twak mar Osido ntiere wach moro mane. Adwa mana medo ni waseneno kata obedo ni ntiere challenges ma opogore kaluwore gi on source revenue. But nitiere counties moko matimo maber. Kane wan gi gimiluongo ni State of Devolution Address mane chairperson osomonwa about 2 weeks ago, counties madhi apar kamae ni wacho ni osetimo maber kendo gise surpass targets maggi. For example, ne wan gi counties kaka Turkana manigi 240%, Vihiga manigi at 136, Kirinyaga manigi 118, Lamu 116, Nandi 113, Wajir 110, Garissa 108, Nyeri 106, Samburu 104, and Muranga 102%. Talking you counties gi pare Joyce, ni counties gi are not even regional headquarters. Mak mana Nyeri kende. Manyiso ni samoro bende kaka watimo planning marwa. Nikech dwaro mar counties ne en ni kiluongo Nairobi for example to nikech en capital city oripo bed ni on source revenue targeting mare ni malo. But counties ma wasomo gi pare ni kata Nairobi onge, Kisumu onge, Nakuru onge, Mombasa onge. To mago e counties ma waluongo ni city counties. Manyiso ni ntiere problem moro ma counties dware ni mondo ochak ng'iyo. To part of the problem en ni counties ok involve citizens e planning and budgeting margi. Counties kaka Murang'a kane governor ochako tich to penjogi ni wan kaka county kana campaign to ne an gi priorities maker. To un kaka jopiny nikech ne wan jok mane campaign mang'eny. Koro ng'ato ka ng'ato ne nigi gik mano wachunu. Ang'ono gini muparo ni ber kwatimo. To jogo nonyise ni wan e county waka chak e gima wan watimo maber gi coffee. To sani kidhi kata Murang'a county nikech wasedhi kuro to county government through the trade and investments department otimo ne gimiluongo ni networking and linkages to value chain. Manyiso ni koro county ong'eyo ni chak ka wadwaro to ng'ano gi ng'ano e sub counties wa manigi chak. To kagise choko chaggi, ere kaka wanyalo link gi to opportunities kata mana kaka KICC kata kuonde machagni inyalo lose maber mause. Omiyo sami nyiewe to nitiere kaka county government nyiewe to nitie profit makore duoko ne ji. Omiyo counties ka Siaya, counties ka Migori, counties ka Homa Bay, counties manitiere along the lake region, dware ni gichak penjo ni tang'ono momiyo counties wa ok tim maber e weche mag on source revenue, particularly ka wantiere gi streams malong'o manyalo konyo jothurwa mar mondo giyud pesa maber. To waseneno kata for example Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga temo kabisa. Kendo waseneno ka jatelo mar piny odhi kucha many times, almost 6 times. To dware ni wapenjre ni to ang'ono momiyo ang'o ma nyalo moro kata excite Kenya mangima mar mondo ginyie Homa Bay. To nitiere gik ma specific ma kata mana agencies mopogore kaka Ministry of Defense sani gintiere gi kamilose shipyards along the lake region. Wapenjre ni to koro counties wa makaluo nikech mage kama jowinjo wa mang'eny sani ae. Ere kaka serikachwa mag kor gwenge nyalo kawo pachwa mar mondo wati kodgi. Mondo challenges ma hinyo waka mondo wawerego wagwerego. To mogik Joyce bende waseneno gimoro manende mheshimiwa oluongo milongo ni mibadhi, corruption. Bende hinyo counties wa. Of course corruption to ng'eny sirikal mamalo kae nikech kaka gik moko itimo ok wane ka itimo maber kaka chik dwaro. But dware ni mondo wang'iye ni to ere kaka wanyalo enhance citizen agency and accountability. Tarik 10 mar December as County Governance Watch wadhi launch report milongo ni State of County Corruption. To king'iyo report no ng'eny gigo ma county timo jopiny wacho ni gikia.
kendo duondgi ok kaw, pachgi ok kaw. Kaka pesa itiyo godo e budget ma giseloso ok ging'eyo. To mano is one of the ways ma especially our Luo counties kata counties ma mawinjo Ramogi TV nyalo chako ng'iyo ni to ere kaka wanyalo strengthen citizen prioritization. Nikech kiseketo ji networks for example kaka jok ma uso omena ka. Manyiso ni koro samitimo public participation ung'egi kendo gigo ma giwacho bende unyalo timo. Kanitiere waivers kaka ma mweshimiwa ma Murang'a County timo ne joge ma loso chak. The same thing bende wanyalo benchmark ma water nyaka Siaya kata Migori kata Homa Bay kata mana Kisumu kocha. Omenitiere gigo ma bende wanyalo learn from one county to the other, but ultimately to end political goodwill. Counties wa maka Luo nyaka bed gi political goodwill mar timo gigo ma jopiny dwaro, particularly kaluwore gi kaka ikawo kodgi pach jopiny kendo iketogi ayanga kaluwore kaka chik dwaro. Iwacho kanyo makare kendo adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa mar mondo mi wawinjane ni to jogo maneno wa kuonde mopogore opogore gin to giwacho nang'o kotudore kod twak ma wadhi godo mbele studio kae motudore kod pok madhi ne counties. Ouko Robert Dulo wacho ni MPs should be doing an oversight on how any fund, including a fuel levy fund, is spent, but not struggling with the institutions authorized to spend them over their expenditure. Odhi mbele, mano Ouko Robert Dulo, kwanyalo yudo ote machielo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni weche gonyo yudhe biro bembo gi sirikal masani ni ok ter mos. Aluwo twak ka an umoja enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo. Mano Ouko Robert Dulo bende wacho ni ka MPs dwaro pesa mar loso ndara to kara Ministry of Transport and other institution like Kura to biro timo ang'o. Pamelo Molo Korumbo wacho no yaure Joyce apenjo ni pesa ma jo senators dwaro go bina gin pesa manitie ka usuru ohingo jopiny to pesa bende onge kara ng'ama onego penji. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani wan kod broad-based government meaning ni koro jogi nyalo exchange ideas. Koro policy mar devolved system of the government ni ne en brainchild mar ODM ka okariambo. Odhivele wacho ni giloso consultative forum magi harmonize ideologies mondo governments ariyogo yud kaka share revenue. Penjo eni dibed ni pesa ema onge, mano Ruth Nyathi Ochieng openjo kanyo ni penjo eni dibed ni pesa ema onge kose siasa moro ema dhi nyime to bende en adier ni counties te poko yudo pesa. Mogik jod bura owinjo opush wach omenda ni kaka nyocha gipush wach impeachment mar Gachagua nikech ka ok gipush to gin ma jopiny tho kodgi. Weche gonyo yudhe biro bembo gi sirikal masani ni ok ter mosa. Aluwo twak kan umoja enako. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo yore waduto te maga tudruok okinyi makawuono. Iwinjo ka koro iwacho ni onego push wechegi mana kaka nupush weche maga thicho oko ya pisi. Jalop jatend piny machon mano Rigathi Gachagua. Lakini nitie gima dwa correct kanyo. Pes kerani road levy ok bine wabunge. Mano gima ji nyaka ng'e maber. Pesa ni en ni wabunge nigi thuolo mar nyiso jokera nderi ni magidwa nolosi. Koro jokera kobiro to through public participation wakonege ni kaa ndara ni rach. Koro wadwa nulosi ndara ni kendo ulosi ndara. Then wang'iyo kaka iloso ndara no. Makagi loso marach to wakoni ma ok value mane utimo. Watimo oversight kanyo. Kik jopiny par ni pesa ma wawacho ni biro e account mar CDF or NGCDF ni jo bunge golo to dhi loso go ndara. Ing'e ni jomoko biro paro ni pesa ni wadwaro mondo wadhi walos go ndara nikech odonjo ofuko. Pesa ni ok wanegi wang'wa. Even kakitimo procurement ok watim procurement. Itime gi kera. The companies mitiyogo you must be pre-qualified. Nyaka bedi ni gin companies ma obedo recognized gi government. Mama ne timo gi kera wach yore.
Koro wan tiyo maduong' en ni waen sure ni pesa mobedo allocated ni be oti kode maber makata kodong' moro to pod waluongo gi kendo ni pesa modong' no nyaka ulos nogo ndara machielo. Omiyo ok en pesa ma wabunge ema kawo to loso go ndara. Mano gima nyaka adwa lero matin. To bende penjo moro nen ka ni bina debed ni pesa ema onge kose siasa moro ema dhi nyime e sirikal. To bende nadira ni counties te pok oyudo pesa makamano. Pesa ema onge kose nitiere siasa moro, mwalimu? Ing'eni nyocha dhi e rwak mama ma Homa Bay. To ng'isa ni wacho ni pesa nindo Suba. Pesa nindo Homa Bay. Igole na Nairobi titere kucha. Olwar mana konyo. To nyang' jadimu na winjo kowacho ne ji ni kik ng'ato wach ni pesa onge. Na iwinjo gi ita kowacho kamano. Omiyo waparo ni kama wadhi mbele ni. Gidhi neno kaka county governments dhi yudo pesa. To sani counties te pok oyudo pesa. Kigolo ga pesa, tigolo ni counties te dichiel. Onge gimoro ni county ma Murang'a oyudo pesa, to ma Siaya ok oyudo pesa. Koro kowacho ni pesa pod onge, tiende ni onge ne counties te. Wadwa lero kamano. To wagombo ni pesa ni owinjo ogole mapiyo kaka nyalore mondo jo counties bendo oyud kaka lokore gi jopiny ma girito kono. Apani mane manyalo konywa nikech ko collect revenue the national treasury owinjo bed ni dispense of revenue kaluwore gi dwaro mag counties to gi mag national government. Koro kaka the moment kaka gise collect revenue to ging'iyo kaka division of revenue chatimore to giwacho ni mawe watere ne county to mawe wadongo. Koro wanyalo mana urge the national government and the treasury ni pesa moyudi owinjo ter ne jo county mondo jikik safa kaka sani. To sido bende iparo ni nitiere yo makata counties kose mi pesa to nitiere kaka ginyalo keto mar mondo mi obed transparency moro bede ahinya nyewi kaka counties tiyo kod pesa nikech yudo ni nitiere counties moko mana kaka iwacho nitiere counties moko makata kwang'iyo revenue magi collect idho malo to nitiere counties te miyo pesa adira mana kaka mheshimiwa wacho counties te miyo pesa kendo pesa tipogo maromre tadira king'iyo counties moko develop king'iyo kata yore magintiere godo kucha osuptende magintiere godo kod kata facilities mamoko gin very developed to kidhi counties moko to chalo ka gima county makamano ok niga pesa ba nyalo dhieri ni yawa kose counties moko ituono pesa kaluwore gi joma nitiere kuro kose oganda dhot mawuok kuro bende nitiere kaka pesa mimiyo counties gi governors nyalo keto mar mondo mi transparency moro bede mondo jopiny owinje mit mar sirikal mar loch gwenge manokel kod katiba mar 2010. Joyce manopenjo maber ahinya kendo chik mag omenda manitie miluongo ni Public Finance Management Act gi dho ngere o demand ni transparency and accountability nyaka bedie. Emomiyo pesa madhi e county ok chopa kacha nitiere process ma kaka pesa ni chopo to process no gi bor gi chek mare en gimiluongo ni budget making process. To budget making process ni en gima japiny nyaka mi teko mar duonde. Prioritization mar projects mitimo gi sirikal mar county government nyaka lu dwaro mar japiny. Problem mosebete en ni samoro dwaro mar japiny gi dwaro mar sirikal mar county opogre. Koro samidwa ni mondo kal budget tikale kaluwore gi gik manende japiny owacho. Lakini sama koro itimo implementation mar programs ki projects ma luwore kaka pesa no gol to kwane ka gik mane japiny owacho kande timre. Omiyo kendo kata jowinjo wa kuma jintiere adwa kwayogi kech ma bende en analysis ma wasetimo gimiluongo ni open government systems and partnerships. And one of the things ma wang'iyo kacha en article 35 mar katiba marwa ma en access to information. Dhiye kata mane e website mar county government mari ing'iye kinyalo download budget masani. Not up to 24 half of the counties Joyce ose upload their budgets mag 2024-2025 financial year. Omiyo mano already gitemo pando information ne jopiny. To namba 2 bende okwaseneno ka jopiny oikre mar hold the county governments accountable. Manyiso ni
institutions ma kaka japiny nyalo chwalo duondgi mar mondo iluongo ni giket tesre sirikal, accountability mar government bende ok timre maber nikech ng'eny jopiny oluor. Samoro ibuogi, inyalo maki kaka waseno kimako jok moko, tidhi ipandi kamoro, ok mi chiemo, kiwuok kacha to kata giminyalo wach sirikal onge. To jopiny nyalo keto county government tesre yo machalo nade? Yore ma jopiny nyalo tiyo godo mokwongo en ni nyaka ibed gi passion mar ng'iyo kaka sirikal mari tiyo. Omiyo gimokwongo yud information. Gik minyalo download from the budget, download from the website mar county, download gi mondo isomgi, kaw thuolo mar mondo isomgi. Mak mana ni ng'eny ni bende jothurwa be samoro, of course wan wacho kizungu mang'eny, to gik misomo gi bende ok wahero. Wan wanahero mana ni baba nosesomo gino wasetieko, wadhi godo Addis Ababa. Winjo wachno. To mano already sirikal ong'eyo gik malong'o ok gibiketo ni. Namba 2, budget process ma walosecha. Nitiere gik milongo ni sector working groups. Gine ma gidhiga e public participation. Japiny nyaka identify gi a sector. Wan gi 11 devolved functions as per schedule 4 mitimo gi sirikacho mag kor gwenge. Kaka japiny penjiri ni an kan tiere West Oyoma Ward kuma Kevin Osido ae, Nyabera School kamago e Kuracha. Ere ang'ono ma I'm passionate about. Obed, mheshimiwa bed mos. Bed mos, mheshimiwa. Obed water, weche mag pi. Koso bed weche mag education. Kose gin weche mag agriculture. Mondo samitimo public participation, tinyalo identify gi sector miter duondi kacha. Mara dek bende weche mag budget gi. Mak osiep gi MCA mari. MCAs to wang'eyo kaka washima, at least mwalimu to en odak Kibra. Moko kose yier to gidar. Yudo ka ng'ato en ward rep mar Kibra, yani ward kacha. To kamodake to samoro en mana kata mana Lavington to chiegni kanyo. Samoro en kata mana Kilimani piny kucha. Omiyo dware ni mondo japiny bendo ng'eni to sama MCA mara dhi e bunge kacha. Gik mowacho ka bende gin gik ma oloso ewi ya kaluwore kaka na yiere koso wacha gike. Omiyo nitiere yore mang'eny mopogore Joyce ma japiny nyalo keto godo sirikal tesre, including weche mag petitions. Inyalo ndiko petition kaka kaun jok ma odak kamore e center moro to ndararach. Unyalo ndiko petition petition sirikal mar county. Mwalimu osewacho nwaka ni gin priority margi en ni giyie gi ndara ma jopiny wacho ni mondo los taeti lose. Inyalo keto memorandum bende kata inyalo ndiko barua mipenj godo penjo. To chik bende wacho in County Governments Act ni within 14 days to barupi no oripo bed ni iyudo duoko ma. Mak na parono gi kanyo adwan wadhi achiel kachiel nyake county ma Kisumu wawinjane kaka city manager ma county ma Kisumu mana bala wanga loso gi sani kotudore kod winjruok mane gichope kata bang' bedo kod twak kotudore kod kar yiengo nyamburko ma Molem mayudore county ma Kisumu. Wawinjane mondi. Noyudo kaka nonjawni. Koro momiyo koro no wawacho ni wawinjre mondo wane kaka ka iloso maber. Koro kata king'iyo toka kacha tineno ka wadhi keto sample stalls mang'eny mabeyo ma koro ger gi county. Koro ger gi county ma county koro ng'iyo ni kanyo onego koro bed gi jo ohala ni bus park oyaw, offices be wadhi yaw. Wadwa locate sako ka sako, wadwa nomi space margi gi office gi. Gimodwa timo. Bus local transport makae be wadwa nomi space maggi. Jo tuk gi boda gi jo ohala. E tich makoro tiyore ka. Mabasa by the time wadhi Christmas kwa yaw January to ka wasetieko koro operate erokamano. Hai nyakwara Mungejwang mano city manager ma county ma Kisumu bala wanga kane olero kanyo kotudore kod kar yiengo nyamburko mano mar Molem bus park mayudore county ma Kisumu. Kinge mopogore makoro giseketo penya mano ma otelo ne chako tiyo
mar bus park makamano gene kinde mokalo chien bus park makamano nosechako tiyo kata kamano nolore kendo. Sani koro Ten County ma Kisumu kokale city manager margi temo mateka mar mondo mi gine ane kaka ginyalo chako tiyo koda bus park mayudore Molem mane county ma Kisumu. Jafombo marwa Millicent Adhiambo luonwa wach makamano kendo bobedo ka waneno kata wawinjo matut e cho manyien mamoko magodichienga makawuono. Deko chwalo menda ne county thiro inyo county zeyo machalo nade Mwalimu kwa dhi mbele kotwak marwa kalore ni ma en gino ma kinde ka kinde governors osebedo ka yuak jopiny kata governors kende ma yuak jopiny matie counties ma kinde mang'eny yuak otudore koda deko chwalo menda ne counties. Ema miyo ka chako ta wacho ni sirkal poko embrace devolution. Tiene ni sani jopiny neno ni konyruok gi maginyalo yudo machiegni en koa kuom governors, operations ma governors. Kendo nyalo yudo ni ji mangi ojusi mang'eny nodhi mondi kie county governments mondo gikony wagero thuchewa. To ka koro pesa mawinjo gitigo ka mondo gigergo thuchewa ok bi e yo makare. Iyudo ni jok mondikigo jomoko ose tho mana nikech stress. Ka in gi family to poko chuli dweche 4 to nyithindo be ng'ika madwa dhi skul dwa dhi mama mabe idak gi ot to gweri okinyi godhiambo maka kilokri onge. Jomoko wacho ni kare tho yot molo bedo gi ngima. Jomoko be stress emanego. Contractors mang'eny moko se dhi depression gige gi osepe pesa mane gi ole bank nikech pesa remittance mar funds ma national government ok gikni county government. Ma osekelo midhiero mang'eny ahinya kuonde ma wae kaka counties wa. Remittance mar pesa ma national government owinjo bed prompt, owinjo bed ni ka pesa ni owuok timiyo governors mondo gin be ginyalo plan kaka ginyalo tiyo gomenda ni. Kata budget process mowacho no nyalo mana timore king'eyo ni kiny nitiere pesa mwadhi tiyogo e this budgeting process gik matime budget gi. To kopo ni timo budget to pesa no onge, budget is just a projection gi gima owinjo bed ni dhi timo mbele kanyo. To kionge gi ways and means minyalo timo go, minyalo implement go budget ni, to onge gima konyo wago. Waneno ni sirkal ok tim maber. Owinjo obed ni wafomo gimoro ni a broad based committee ma wanegi the National Treasury, wanegi COG chair, that is chair of Mar governors. Then wachako wabedo gi National Assembly, to wachako wabedo gi Senate, maybe gi budget committee, mondo jogi ofom gimoro ma broad base mang'iyo flow and implementation mag remittance of revenue madhi piny mar gik ne jopiny. To ka koro caucuses machalo kama manyalo ng'iyo implementation waonge go e sirkal, to kama wan go to bede ok ng'i the flow and remittance mag revenue, tiende ni county governments pod biro thagore. To gini no kel mondo konywa. Waneno ni gini kelonwa midhiero mang'eny e counties, omiyo counties moko ji osewacho ni ok ginyal kata tiye nikech ka koro ni tiyo kama imiye pesa dwe ka dwe, tidhi kama koro idwa miye pesa bang' dweche 4, sami chame to gope mane ikawo ka osedhi te, idong' nono, idong' buga kaka gweno modong' buga. Omiyo wawacho ni nyaka wang'i kaka pesa ni itero e counties. Nono to jowa biro tho, wabiro dok e chan mane wantiere chon cha. Lakini awacho ni the last 10 years or so okanyal wacho ni onge gima osetimore e gwengewa. Tinde kata kidhi dala sani an nadhi Homa Bay, wan gi beaches kocha, inyalo ninda kaka idwaro. Kamoro amora midwa dhi inyalo dhi. Wedhi Mombasa kaka in samoro samoro kero Mombasa. To jomoko mohero dhi Mombasa koro lokuru pachu uchom koro kaka Homa Bay nitie beaches ma inyalo donjo iland gi ndege kanyo, midage kanyo, in metie beach, inene maber, to be kidwa neno gik mabeyo bende ni kono. Omiyo kanyal wacho ni devolution poko konyowa. Nitie kuonde ma devolutions osekonyo maber. Sani kata kidhi Homa Bay
tineno ka nitie grofni moger maber, ji bende wuotho maber. En mana ni pesa ni kadi kele kako winyo kele. Dikoro thuche wachalo mana gi Nairobi ka. Be dikoro joma dwa biro tich Nairobi ka ok bi. To sani pod wan gi village immigration mabiro e cities ka nikech kucho pok oik maber. To otherwise onge gima kelo ng'ato tich Nairobi. Omiyo waneno ni sirkal owinjo kik ter pesa ni ma kidam. Owinjo kaka ji osewinjore, kaka ine constitution, walu constitution, kik wa violate constitution, gik mar devolve, bed agriculture. Wawe neno ni moko iloso gi chieth rombni, iole kuoyo, tiwacho ni mano en fertilizer. Titero ni jopiny. Ma en devolve function. Then give me counties, these responsibilities. Gik machalo fake fertilizers go, ok nyalo bedo. To magi pod ok dwa no dhie counties, nitie kaka itiyo kodgi malo ka. Health sector, ne kaka yedhe onge osiptende. Tiende ni pod ok wa devolve functions maber. To wagombo ni mondo health sector obed devolve completely. Wabo bedo kwa penjore bende ni ang'o minyalo tim mar mondo mi sectors ma oyang no nego bedo devolve. Gibedo devolve ma owene gi counties ma koro wane kaka counties nyalo tayo gi yo makare ma sirikal mamalo jemo koko kete lwetgi. Kata kamano wakaw yoyo machielo kendo e ka waduog wadhi mbele kik idhi mabor. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Nangoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star
*487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P Yonja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ng'ano manyalo biro sani e room wakai. Initemo dhi kanyo. Romo gi nyaminwa. Adwa dhi ng'iyo wang' dede mondo eka ng'e gima notimre gotieno. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele koda mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama goyo mbaka e studio ka kod mwalimu Peter Orero jaod bura ma Kibra kaachiel kod Kevin Osido jalonya e weche mag telo med chwalo penjo ote magi moko kuom gabo bedo kasomo kata kamano wadong' mana gi thuolo matin to watieko twak mar okinyi makawuono kapok ne wadhi ywa penjo kanyo ni ere kaka chenro mag devolved inyalo ensure ni gibedo devolved fully ma sirikal mamalo ok obedo kod lwedo moramora wati kod ranyisi sekta mar thieth en achiel kuom sectors manoket ne counties sector mar pur bende en sector manoket ne counties kata kamano waseneno ka gin moko kuom sectors ma jopiny osebedo ka ywak ahinya nyaka tiyo kod sector mar thieth wadhi e sector mar thieth sani jopiny nitiere kod midhiero mopogore opogore wantiere kod okuma manyien mar thieth ma sani tiyo jopiny pod ywak kata kamano lakteche bende kinde mathoth osebedo ka ywak ahinya nyaka tudore kod sector mar thieth ere kaka inyalo kony mondo counties ka koro keto gigi e lwetgi gitagi e yo makare maonge ohinga moramora sedo. Joyce mano penjo maber to nitiere nonro mang'eny mosetim kaka mosetim manyiso kaka wanyalo reso sectors mopogore opogore kuom ranyisi marwa mar thieth to ng'eni ywak ma osebetie kanitie to kapok wadhi e ywagno wang'eni sectors mane bedo devolved ne luwore gi jok manobet Bomas nikech ne wan gi delegates manobet Bomas kaniloso katiba ni to nopenji ni to koro kaluwore gi history mar service delivery kaka tije mopogore opogore osebedo katimre magi gini ma jopiny dwaro ni mondo kel machiegni ahinya kuomgi to ne giwacho ni mang'eny ma wadwa ni mondo kelnwa machiegni gin gima agriculture, water, health, ang'ogo ma bang'e oketgi e katiba kae. Gima oripo bed ni watimo mokwongo en political goodwill. Political goodwill mar devolution mar functions gi onge. To emomiyo kata mana ndalo mar campaigns Mheshimiwa William Ruto kod Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ne giwacho ni koyierwa to within the first 6 months wadhi devolve fully devolved
counties moripo bed tije moripo bed ni counties tiyo wadhi hakikisha ni timre. But challenge manitiere wang'e ni sama watimo devolution mar functions gi bende nitiere cartels moko kacha mobet kendo magi chunga ni to koro eke tenders madhi biro to ng'ano gini madhi kawo gi to ere kaka idhi chulgi. Omiyo mago gin challenges mokwongo. Namba 2 bende wan gi challenge mar human resource management. For example, wacho weche mag health to ng'enyne wasenyaka neno kata mana ka health service providers bende wacho ni mana kaka timre gi weche mag puonj nikech untiere gi commission miluongo ni Teachers Service Commission kendo wantiere gi commissions mopogore opogore nyaka Public Service Commission. Wabende miwauru commission marwa mar health sector providers. To gimomiyo giwacho kamae en nikech kaluwore gi kaka recruitment itimo Joyce. Ng'eni kaka daktari indiko tich gi training ma daktari dhiye ok chal gi mar commissions mamoko gi bende. Nitiere processes mokwongo nyaka idhi university kiani en 7 years misom ai kia kanyo idhi kia MTC team kia attachment uketi hospital idhi internship for another number of years and months ok nyal pim gi these others. Kia emano to bende wantiere gi challenges mang'eny ne bende waneno ka jogo matie sector mar health bende chwalo Council of Governors kacha kata ng'enyne ka gitimo maandamano to waneno ka giwacho ni samoro in daktari achiel facility mar sub county te. Tiye ni sub county is almost the size of a constituency. Manyiso ni nitiere osiptande moko bende levels mopogore opogore obed level 2 obed level 3 kata mna level 4 to in daktari achiel ma samitimo referral to in ming'i to samoro bendi somo to kata mna rusa mar mondo idhi ijiwri kendo mondo itiegri med teko mar gimisomono bende okmi. To mae luwore gi arrangements ma counties nitiere godo with their own different providers e counties kanyo. Emomiyo health service providers nowacho ni miwauru commission mar jowa ma understand kaka gigi oripo bedni itimo as opposed to maybe waziri moripo bedni ema miyi thuolo to waziri moripo bedni miyi thuolo to en jaboda boda moro for example manot siro governor ahinya mo governor oyier mowacho ni an koyiera tadhi keti waziri. Koro waziri ni ikwaye ga rusa to penyre gan to koro into idwa ga dhi rusa to jogi to ng'ano madhi thiedho gi. Omiyo ywaruok mang'eny counties nitiere boda boda ma waziri awacho ni kuom to doge mwalimu doge nino kama oko be noriembe tich kani wacho ni kata kalur ni gionge loy mar telo ne sectors go ine sector to tich mitiyo kanyo be ok ne to be ok understand. Omiyo counties nigi challenges to gin challenges ma ka wanyalo agree ni wadwa ni mondo devolution mondo owak ne jopiny to gin challenges ma wanyalo address to gima waluongo ni political goodwill cha. Ng'eni part of those challenges a human resource kacha Joyce bende en ni ang'ono midhi timo for example with health jo teach mantiere e Ministry of Health. Ministry of Health Afya House kai ing'eni en gorofe ma moro ni ewi moro kama to gina jok mobet ma bende gibe gyudo gichamo msara samoro gin bende directors ma samodhi e county kacha padiams moyudo facilitation so many things ma en tije na bete office kanyo to ko winjo ni timo malaria campaign eko wuok. Koro ing'eni mago bende gin jok ma ilongo ni jok kanyo mabro hakikisha ni ing'eni samitero health e county fully devolving manyiso ni jomoko bende dhi riemb tich. Koro mago bende gin challenges ma samoro miyo ok wane ka devolution of functions gi timre in totality. Inyisanwa dongi dakika 5 kendo sido kapok watieko twak mar okinyi makawuono tadwa ni duok na penjo ni ng'ato penjo kae ni osuru ma ichoko e counties tije enang'o to miyoro gi sirikal mamalo to tije enang'o kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo sido. Koro wan gi kaluwore gi tije ma wawachogo nitiere pesa ma osuru ma ae sirikal mamalo miluongo ni equitable share nitiere gik moripo bedni o address. Ng'eni county kacha bende wan gi miluongo ni development financing manyiso ni gin pesa mitiyo godo e weche mag dongruok to wantiere nyaka gi miluongo ni recurrent budget pesa ma itiyo go pile pile kaka mag chulo weche miluongo ni shagi weche mag salaries mag jotich transport nyiewo mtokni and among other things. Koro pesa go te ikete budget achiel to kaluwore gi kaka jopiny oyie gi sirikal then pesa no tiyo. Emomiyo penjo no dware ni mondo jopiny hakikisha ni samitimo budget to ging'eyo ni to on source revenue targeting
sirikal owacho no dhi yudo di tidhi tim kod giangono nikech mano bende ni e chik ni dware ni sami wacho ni pesa midhi yudo idhi timo godo angono to dware ni kete ayanga mondo jopiny owinje. Wachna mogik en ni jopiny mondo wabeduru kanyakla mar mondo waket sirikachewa ma kor gwenge tesre mondo devolution ma waloseni oti kodwa. Kin gi namba mar mbunge mora mora kata mbunge mari to orne message kaka ne watimo mar jenzicha mondo gihakikisha ni gimilongo ni division of revenue allocation mar counties pesa no odhi e counties. Anadhi chako gi mwalimu ka ino siep na gena dhi wacho ne ni los go siep ni ka bwana mondo pesa no e counties. Mwalimu picho no wach ni mogi ko tudore kod poko madhi e counties idhi mosi jopidhi mosi ko chakore sani igenyi koro en ochako kelo no wach jensika to nyocha wach no wasetieko maber koro en dwa idhi mosi ero juogi manyocha wasedilo. Adwoko erokamano ahinya kuom luongowa ka. Aparo ni wachno miyo wang'eyo kaka sirkandwa ni dhi gi devolution. Te wagombo ni sirkandni omiye jopiny gima no ondike constitution 2010 mar devolution to gik mobedo devolve te giter pesa mondo jopiny owinj maber e gwenge magitiere. To mogik adwoko ne jokibra erokamano mondo mi abi ka kawuono nikech ka gionge to ok anyal biro. Sani be koro wadhi e party elections wakone ji jo ODM te o register a party mondo watim party election wa make party vibrant mondo wadhi mbele. Ang'e ni mano to okuera ahinya e TV ka ni walando wach party lakini adwoko erokamano ahinya mar luongowa ka kawuono. Erokamano ahinya Mwalimu Peter Orero jod bura ma Kibra kaachiel kod Kevin Osido jalony weche mag telo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod pok madhi ne counties. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo kendo wageno ni ywaruok manitiere kind jod bura kaachiel kod senators ewi pok madhi ne counties biro rumo mar mondo mi ochwal omenda ne counties odhi mbele kod tiyo yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.